mana kaka sebedo ka singo ni kendo ne ocha singo ni obro medo kelo jothumbe go eko mami mor e chendo ni endi mar ng'e jothumbe wa. Kawuono ni endi wan gi hayo maber sana mar mondo mi wayud mbaka matut ahinya kaachiel koda ng'eyo chal mare e wuodhe mar thum. Kama bende obro go kodwa mbaka ma mit ahinya nikech en achiel kuom jogo eko ma wawacho ni goyo rumba ma nitiere koda ndhadhu kendo en ng'atno endo mane wuok e lwedono endo mar ng'at monya wacho ni legend Musa Juma. Kawuono ni endi wayudo hayo majaber mar go mbaka ka endi koda Madanji Perimeter mabende wantiere Gracia Gardens Nairobi Kilimani ka endi wadwa go kode mbaka mathoth ahinya komakore koda wuodhe thum kaachiel koda chal mar ngimane komakore koda weche mag thum nyaka gi e kinde ni endi. Machiegni nyinga en Solomon Atito Kafaya mar mondo mi wago mbaka ni endi kanyakla. Madanji Perimeter Bonga Records Golden Fox Production. Love doesn't die because of distance but because of doubt. Jairana mama, sweetie Jaira linga linga. Jairana mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko girawa, de wan kendwa. Joseph Jomiri amboti mono no kikimiki. Ani mama, konya gira warit odwa. Ani mama, konya gira warit odwa nyaka ocha. Whitney Akinyi, salimia Nyalenda wote. Mama, sweetie Jaira linga linga. Jaira mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko girawa, de wan kendwa. Joseph Jomiri amboti mono no kikimiki. Aha. Ani mama, konya gira warit odwa. Ani mama, konya gira warit odwa nyaka ocha. Ejo Odhiambo, sawa chuka utugore, Joni Madanji konda mon. Juogili mata wero nyako nyathi mageno. Jena wayo chuntir kawero nyako ema nyaboda wasi. Papi elach, papi ongeku. Yowena ema manyako kelo manong'echna. Papi elach, papi ongeku. To yowena ema manyako kelo manochunya. Jairana mama, sweetie Jaira linga linga. Jairana mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko girawa, de wan kendwa. Joseph Jomiri amboti. Madanji Perimeter Eba, machiegni. erokamano. Erokamano ahinya. Idhi nade? An kare kabisa. Ndalo mang'eny ba. Nyasaye orita. Yudi tek. En adich makagi kachacha. Madanji Perimeter sani timo ang'owa nikech biro yudo ka samoro ng'ato penjore. Ing'eni thoth ji samoro gin jogo eko maluwo kata mana social media mar mondo mi ong'e ni nitie gimoro manyien migolo. Madanji Perimeter sani timo ang'owa? An a full time musician. Aonge biashara mora mora matimo. En thumno. E gima anatimo to koro seche moko be antie kode mang'eny, seche moko be aongego. Koro en na kaka Nyasaye opango tich. Gima lich en ni wadak e piny kaendi to wa survive to joma ogeno kuomwa nikech ngimawa ka gin maber to an koro kendo mano mar gone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Ing'eni kinde duto ibiro yudo ka samoro kaka koro an anyalo bedo kama bede niendi to awacho ni Madanji nyalo bedo nying ng'ato lakini Perimeter wan wasomo mane e kwano. Perimeter ni en nying mane to Madanji Perimeter en ng'a komakore koda weche mag thum. Ni dongo kichalo nade komakore koda weche mag somo ma ipok yudo nying mar Madanji Perimeter kasti donje thum nang'o iyudori e thum nang'o? An nyinga John Ochieng Madanji. Ana kamoro ni Nyakach Wasari. Madanji ni en nying kwara to en family name ma watiyogo wate. Koro Perimeter nochaka gi ng'ato ni the late Professor Caleb Okumu. Ne en Maseno kasto chako Nyasaye to nosekawe onind gi kwe
obiro Kenya Poli. Koro gimomiyo ne chaka ni perimeter nikech ne wacho ni an all round to maybe both by size to mana field mathum ka nikech atimo gimokalo achiel. Okay, kiwacho kanyo endo ni perimeter in all round. Kinde mathoth ibiro ka samora atimo interview tapenjo jathum, ng'at moluongore ni jathum, kendo mago thum ni to be ing'ego gita, tiyudo kowacho no kiago gita, kata be ing'ego piano, kiago piano. Maendi temo wacho ni onge instrument mora mora mar thum ma itiyo go de band ni ma ikia tiyo. Nitie moko ang'eyo tiyogo, lakini nitie mang'eyo tiyogo mokalo achiel. Tiende ni roles manyalo timo thum ng'eny. Koro emomiyo an all round kata self contained. Chalo ute ma self contained ma iyudo kibete otata titedo to bafni kanyi nyarudho laki. Koro mane gima an nikech mokwongo an as a vocalist kendo a producer nikech an gi record label mara miluongo ni Bona Recording Studio. An thumbe ga timo ga wuon. Mar ariyo an instrumentalist, anyalo goyo piano, tanyalo goyo guitar. An composer, an arranger, thumbe ga pango gi kaka ane madwaro. To ane songwriter. To ane ma publish gi kendo. Koro yudo ka gini endi okwaka te. To mago te nikech mana ng'uono mar Nyasaye nikech ing'eni gini en ga jo Waswahili wacho ni kujituma. Ka ok inyalo orori iwuon tibiro bedo stagnant kata kamoro moluorore ma in kanye miluore alwora. Okay, wabiro biro wach mar thum gi gik ma aneno ka intiere godo mang'eny minyalo timogo. Gi kinde ni endi maybe inyalo miyowa picha mana matin ni Madanji kane dongo John kane dongo ne en nyathi machalo nade to dongo ni ne chalo nade komakore koda lek momiyo ichopo e bedo jathum. Thum ing'eni en gima ok ding'e. Thum an mara ne aparo ni en mana ka wir kata were mar Ruoth Nyasaye nikech kata skul kana dhi skul ni nyalo yudo japuonj penjo ni dier bed ang'o kisebedo ng'ama dongo. Seche moko nating'o bada awach polis, chieng' moro kochako penj wiya owil ni nawacho polis awacho daktari, but en gima yudo wa ei dongo. An kaka onyuola Nairobi ka adongo Mathare, achako skul Mathare Foye, lakini adhi atieko dala kamoro ni Kanyalwal. Koro kana atieko aboro to nokadhi mbele gi secondary, but mano kigiko an nang'eyo mawacho ni asomo an awuon. Sani endi piny osedhi digital, giga ng'enygi akawogi online. Koro gimoro amora machanda tayudo kanyo endo. Nikech an awuon gima aseketoga e geno to an ga gi yiego en ni gimoro amora mantie piny kaendi kik ibed ni somo ni nikech idwa nondiki. An adwa nasom mondo ang'e gino endo. I believe ga ne bedo jatelo molo bedo ni an koro ni atiyo ne ng'ato. Inyalo time kiji. Anyalo time ki an, ta an anyalo bedo na ne machulo ji. Koro mane perspective mara ga nyaka nini. Okay. Awinjo kituomo wach mar bedo ni isomo kata idongo Mathare, isomo 4A kae. Iyudo ka kinde mathoth kuonde machalo kaka slums goiko nitiere talents mopondo. Bende at one point kata matin tu ni fwenyo ni intiere koda were moro. Seche mana idhi school primary kae Mathare ka. Thum to ne ni remba kata skul ne wagoga desk kabisa to wagine ne wamiel to wawer. Koro iyudo ka en gima nachakogo kapod atin nikech kata piano gin gik manachakogo kapod atin e kanisa. Koro the more kaka medo ere, in fact nabedo addictive gi thum nikech odiochieng' nokal kokamulo piano kendo nawinja ka kendo aonge kwe. Kata kase a skul to ne nyaka bol bag na piny mondo adhi amany piano. Ndalogo nagoche kanisa, adhi asajo dongo kanisa ni miya uru agoyego kata matin. Nosechalo gima ida. Okay. Maybe vocal kata wach mar tiyo gi duol kata ng'eyo kaka onego bed ni tiyo gi duondi mamit. Ng'ini in achiel kuom jothumbe komi wacho ni duonde wuok mamit sana seche mower. Bende iluongo di kata ni metallic voice.
ma Indian training ma itimo kini wuon koso ntiere kamoro mane andago ma iyudo tiegruok ma engima te gima nang'eyo ga Solomon en ni kata sani kaka wabet kani wasomo nitie gima seche moko ne kia medhi aka king'eyo kata na kia madhi aka kang'eyo nikech koro kata ineno kata kaka jowa tiyo producers gitiyo nitie kaka settings magitimo mondo newa gi jopiny go an maybe seche moko kang'eyo ng'ato but koro ang'eyo nikech ng'ato nene wang' jowi to kong'eyo koro gimoro amora en ga kata somo pile kaki experience koro en the best teacher koro duol ni ok en gima ne pango ni bro wer kama lakini kiketo maanani keto bidii mari titime pile tiyudo ki improve. Okay, dwe mar adek makoro anyalo wacho ni wantie en dwe no endo ma joluo mathoth ahinya to mohero rumba ong'eyo maber ni nyaka par gande legend Musa Juma. In achiel kuom jotumbego eko ma ne wuok e Limpopo International. Maybe nyalo miyowa story matin ni ere kaka ni yudori ka Musa Juma. An ka Musa Juma anya paro ndalo moko na wuotha e showground Kisumu. Koro nadhi ndalo show. Kana dhi ndalo show ta winjo ni thum moro ne ywak kamoro ni Rabango. Koro Rabango kae ndiye manadhiye nadhi timo ne ng'ato no nyi Papa J ka nase produce album ne mar 2. Koro nadhi timo ne setting mar sound. Koro kanyo endo ne oyudo ka ne giriwo gigocho en gi Musa Juma. To kanyo ema ka waromo gi team mar Limpopo to John Junior mano approach ni boss na dwaro ja piano to kao namba na. Koro modong nobedo nyaka koro bedo nyaka sani. Koro kano kao namba na to nokobudho to Musa Juma no gocho na ma waromo kamoro ni Apok Nyamasaria. Tambe na luor nikech nokapani ng'ata ilano en ng'ama nyalo romo go. Na dhi ka luor kabisa. Koro kane wadhi to wawinjore tachako though ne an on and off. Limpopo nokachomora go tira ahinya. Ne an on and off nikech at the same time be kanisa no maka koni. Koro ne an on and off nyaka koro bedo kuma no bedo nyaka koro ka Nyasaye no kawe. Then bang' ka Nyasaye no kawe taneno ni ambe koro ago dalana. Okay. Now, kuchupo kanye stage makoro maybe ere kaka ni wuok kati make decision kati ing'ado kang' ni koro dwa wuok e Limpopo dhi los mari nikech biro ka samoro en okang' mathoth jothumbe luoro yawa pod aonge joma nyalo dhi konya pod aonge kata mana gi pesa manyalo nyiewo go achiel ari adek. Chir mane odonjo ni ma ichopo stage mar koro wuok idhi los mari? Solomon an gi mang'eyo e piny ka endi kaka wadak e piny ka gi kaka wantie gi wadak ne wayudore e piny ka endi onge ng'ama nooro barua mondo bi e piny ka. Koro e ngima ka endi it is all about risk taking e gimoro amora mitimo. Ing'eni kokitemo to kitimo nyaka iteme kitimo to koro kidwa weyo ni luoro kitemo okibitimo. Koro an kane Musa Juma ne waseko Musa Juma mobedo ni koro wasekowe to kaduoga bedo piny tata timo nang'o nikech gini endi ambe ing'eni noweya achalo nyathi matin mowe gi min ka maybe wang'e ne pok oyawore. Koro kanosewe kamano endo to gini endi nadada dhi go mbele. Koro acho ni dong' atema ne ambe abed gi moro matin manyalo ginene. To ambe nakia kakichoko kata jothum mondo bando bedi. Koro natema tatudra gi ng'ata yudo ng'among'eyo isani dong' anya luongo ni jaridhim. Ni kara gini nyale dong' anya luongo ni ng'ama go bass. Dong' anya luongo ni ja drum to wa form team kamano ko wachopo to wadhi wa approach kamoro ni koro an gi team na nyinga madanji ng'among'eya be onge ndalogo malich ahinya. Wan wadwa go thum bro go thum biuru temane mondo wane to ka wagoye kamane kaka crowd be grow kamane kaka wadhi to sama watimo no the more mitimo gimoro i practice tiende ni somo kidhiga. Okay, winjo kikelo statement moro kanyo ni samore wacho ni an nyinga madanji adwa go thum.
to onge jomong'eyi. Nitiere video moro chieng' mane iko Musa Juma, ka jothumbe mathoth ahinya mane nitiere Luoland mane nying gi ni malo gi kindeno, nitiere stage kanyo kendo ng'ato wacho nyinge tiyudo ka ji shout kasto nitie stage mane chopo idonjo tiwacho ni nyinga John Madanji, to crowd ne ok otimo kamano. Seche gi pachi ne parang'owa komakore koda bedo ni samoro nisekete okang' ni dwa dhi loso band ni. Thoth ji wacho ni mondo mibed koda band ni mibed jathum nyaka ibed ng'ama samoro biro bedo koda uma moro kata nying moro matin. Ang'o mane ringe pachi e seche? Gima nang'eyo en achiel nikech an kane wadhi e liel Usonga, focus mara ne en kowo jatenda. Gik mang'eny go ne onge pacha by then. Koro kane wasetieko iko dwe mar 4 to dwe mar 6 nachako mara matin tin. Kana ariwora gi former colleague mara ni Jonathan Ogonji mawuod Imbo. Koro mane wariwore kode nikech ogo solo tambe nanyalo mako bass matin nikech ne waonge team moromo. Koro pesa be mane miyo wane tin. Koro gini endi mondo wadhi nikech gini endi ogroga ne kata in kamitiye kawuono idonje cheo makama. Kiny biro medi cheo ting'eni cheo no biro ga ufuku be kuot. Ineno kaka ng'awie ngas to ufuku be kuot. Koro an no ka give up. Ang'o momiyo ne ok ibedo gi paro moro ni John Junior mane omiya donjo ka Limpopo ni, dong' wanyalo chako kode band mondo wadhi wati kode together? It is all about vision. Ka vision na ok ring kamar Junior, ok anyal tiyo gi Junior. Kamare ok ring kamara, ok wanyal tiyo kode. And within me, Junior is a very good person. Kendo anahere kabisa. Kata mane minoda onindo, he really contributed. Kata inagoni erokamano, kata Royal Media fune notimo gima pek ahinya ma wiya ok nyal wil gi joma moko ma ok anyal luongo sani nikech sa. Koro gima nang'eyo en ni I felt ni gini an adwa natime, to ok ni unselfish. Mano e wir nan gi dhir moro ni bwana gini ane manyaka tatima tema. Awinjo kitajo wach mar wito achiel kuom jogo eko machiegni gi chunyi kabisa. Nyasaye oket chunyi kama kwe. Maendi ne oketi e position mane gi career mari mar thum? Nadhi e depression, ma madho kong'o, ma bedo ng'ama useless e society gi gimoro amora, but hope nokodhi. An nikech nyithindo manodong' ne pod an gi geno and I picked up my pieces. To sani kendo aneno kaduogo. I'm not fully recovered ni koro ni an adak maber sani, kata ni an sawa, ni an complete. Onge ng'ama perfect kata kamano, but gik mana kale ne ng'eny nikech be mokwongo king'iyo in gi nying maduong' ti onge pesa. Ji ong'eyi everywhere, ti inindo kech. To our fans, gini endi ok onego bed ni timore kaka an, mano opinion mamara. En ni ng'ama star kodonjo kamoro kateba, ng'ani nyalo madho kong'o moloyo kata chiemo. Ineno gino, imadho ang'o, wamiyi ang'o. Akia gima timoga jowagi, ma kochopo ni koro anyalo nyiewo ni kong'o mar siling 10,000 to kata 50 shillings. Onge. But a few nitie ma koluongi kamoro, to miyi gimoro ni wood mama, makri gima wabudh ka wago mbaka. Ineno gino. Koro ambe kane gichacha nogoya nikech an gino mokwongo en liel mobedo buta mogik for the first time, ma koro gino nogoya matek. Ineno. Koro ing'en nakia nachom kure nikech kang'iyo nyithindo gi koro onega play role mar ng'ama onge ma ene mong'e timo mano man takia. Ineno. Nikech ineno kaka wan chuo ei kaluowa kae gi chuo mapile. Ing'eyo ga ni nyithindi pidho maber kigolo pesa. Lakini chomri ane tergi dhi school. After every time idhi kawe, every time idhi kawe iduogo. Mamon tiyo matek.
to Nyasaye ogwedhna joma mine kamoro amora ma gintie. Jogi endi winji. It is not all about money. Nyathi be dwaro attachment kodi ni koro dwa no bed kodi. Seche go king'iyo, time midwa bete kodi modwaro ni be monego be ni dhi manye. Koro in kendi. Koro jogo play role maduong'. Koro ing'eni gini endi nodhi mogoya ma koro wacho ni ang' natim nang'o. Seche go koro ka asedonje kong'o to koro ananeno ni osiepega man gogi. Kasto ing'eni depression en gima biro ga nyaka gi obiro ga gi bitterness kapok ichopo e denial. To kichopo e denial inya bedo janeko. To anno ka chopo to that point. Nikech koro igera gi ji. Solomon mane wan maber wabulo ring'o, sani endi Solomon ok dwa winjo kata wachna, omiya kwota moro mar ginene ka endi amadho kong'o makama onyiewona chang'a amadho. Sani ka gocho ne ok omak simba, koro ibedo mager gi ji ka iem. Ineno gino. Koro kochopo to that extent, koro ambe ang'iyo ni ka Solomon ok nyal konya, to kong'o emonya nyiewona, we amadh ne konge no karane ma hinyora. Yeah. So it is a life experience makale ma I think ni onge gima koro kendo nya chako chapa kendo nikech ka Nyasaye ogola e mano. Strong enough. Yeah. Okay. Ni kinde na endo nitiere gimoro ma samoro aparo ni ji osebedo ka wache e social media. To nitie jok ma pok okawe ga serious. Yeah. Ma ayudo ka nitie stage moro ma in ikale such a thing. To seche go kore ka nitiere jok ma bende dwa troll e social media. Wacho kaka ato kare ng'ani nyinge duong' to onge kata cho. Ng'ani kare nyonge kata ot. Iwinjo such things. Akiani magi ni duogi handle nade ma ichango to an extent makoro in ng'at miwacho ni in strong e kinde ni. Samoro bedo puonj ne ng'at moro ma maybe a celeb ok kachacha. Ng'ad kodi kalure gi size ni. Ok adag ne ji. An madanji adak ne an gi nyithinda mang'iyo gi joma depend kuoma man machiegni koda. Ok abidak kaka idak nikech abro hinyora. In ing'e kaka iyudo miyudo no e yo miyude go kata yot. An ka ketora kanyo chunya kora dhi pong'. One celebrities ji dwaga ni wadag ka joma nie polo to wan e piny ka. Ineno gino nikech iyudo ka nyingi duong' molonye kata mjumbe madalau tionge kata siling 50 mar tong' gi skuma wiki. Ineno gino. Koro ji expect ni ng'ama onego bene wana ji, wana dhano. En ani gik ma watimo ng'eny ji emok nyal timo, but gimbe gitimo mag-gi according gi laindgi. Koro ing'e ni expectation ma fans magwa dwaro opogore gi kaka wadak. Ineno gino. To sama ng'aketo kora ni adwa aya Mercedes pile. Ng'ama hinyore ta koso chulo fee. Nikech gimi wacho no endo, okela e point moro, chieng' moro kane apane chon kabisa, ne wan e road show moro Kisumu. Kasto achiel kuom jothumbe mane wabudho go sechego, nwaneni ka ine e ndiga. Okay, oting'i gi ndiga. Kasto apenje ni to ere kaka Machadong Madanji ni ing'eni kisebedo celeb to kata mana ndiga gini gieki iyudo ka samoro ok en gimonego bed ni chalo ng'ama lower standard ne. Lakini ere puonj minyalo miyo samoro ng'at ma samoro nyinge biro nikech thum to ofil ni nitiere kuonde moko monego nene kata gik moko onego bed ni nene kotimo ni mano biro miyo fans chai. Class be nyaka ibed ng'ama classy, which is okay, but you don't push it. Ineno jothumbe madongo matimo maber. Gintie gi jomo mako badgi. Ma ng'ato wacho ni $1 million ni ahero gimitimo. Invest $1 million ni gona thum mamora manyalo moro ji mondo ibede dhano. To ka in kendi ok inyal. In iwuon ine industry ka. Ineno un jolendo gi wan jothum. Wachalo joma timo gimoro achiel. Ne ane kaka loso event achiel en ga pesa di. Kidonje ufuki. Nyaki manyi kata jo company moro ni bwana maknwa kuma kama, mewa lights, mewa ang'o, mewa gima kama. Ng'ata achiel ok nyalo kende. You understand? Koro iyudo ka dak kaka ji dwaro debed ni ine midhiro. Winjo gino. To
ok kaka in iwuon inyalo. Koro anto gi chunya tanang'iyo ga ni adag moroma gi joma oluora ma depend kuoma, to joma odong' ame gi mor nikech mane luongna. Koro ing'e ni bet ni adwa na ring gi Mercedes ka ji nonena lich. Musa Juma nong'isa gimoro achiel, ne Madanji ajathum ing'eyo gi duonde. Koro ka TV rimo kati tuchi iti tigo nothing ibugo nothing kikia tikia. Mane gima Musa Juma ne ng'isaga. Musa Juma ne ng'isa ni wuod mama ineno kata an sucha ni ok ber ahinya. To weng'iyo sucha in winj gima wuok e speaker. Mane gima nokeli ka. Nyasacha, kumara jiv nitie, adwana rom kode machiegni. Anakwe Nyasacha. Ana nyalo tuongo ni wuoche manyinyi ni wuoche makata usi mapand ma usi ok dine. Osiepeni galagala osedhi gi pesana. Friendship kama dhano tie. Apenji gi Mazirias. To table be ung'e kuma nitie. Apenji in pok iwinjo ni table pok oyudi. Ne kaw lwet nyako che igole chunyi mondo ikete e dhogi. Dhogi ni mojumie kado maliet chieng' moro. Wach matin ni osewuodhe le. Mogo in ng'e nitie ni usak dhogi mara bet ni. Madanji Perimeter ndani ya E-World Productions, ukiwa na fundi ya mitambo Emka Bangonga. Moto kali sana. Chuna de onyo mondarit rawa raudo jokuni iwoto koni gikoni Joseph bende semi we anango pinyo ketore pinyo jare dongi neno gigi kendelando kapile Maria he tanga inya pinyo wo rit odi mondi daga minga Maria tangainya pinyo wo rit odi monida kamina ekinde manene kane wachako erawa niko uchunya mama kodoga nya jodongo oyuma umaki bankinde machuo ochuna de onyuo mondarit erawa raudon jokumi iwoto koni gikoni Joseph bende semi we anango pinyo ketore pinyo njare dongi neno gigi kendilando kapile Maria ye tanga inya pinyo wo rich odi moni daga minga Maria ye tanga inya pinyo wo rich odi moni daga minga Agulo Gabriel Udasego
onyoso chielre gi moe achienge lensa nyagi apaka okil kamaloka nyaka rungu Vienanga Honorable Tuli PDG Jirongo baba ya watoto ni konda ka konda Homa Bay County Jen Owilo Ekinde manene kane wachago herawa nikauchunya mama kodo ganya jodongo oyuma omaki bang kinde machuo ochunade onyuo mondari herawa raudonjo kuomi iwuotho koni gi koni josembende semi weyanang'o pinyo kethore pinyo njaore dongineno gigi kendilando ga pile Maria ge tangainya pinyo wo rit odi mondi daga ninga Maria ge tangainya pinyo wo rit odi mondi daga ninga ekinde nogo kane wachako era nikauchunya mama kodo ganya jodongo oyuma omaki bang kinde machuok ochunade yonyuok mondari terawa raudonjo kuomi iwuotho koni gi koni josembende semi weyanang'o pinyo kethore pinyo njaore dongineno gigi kendilando ga pile Maria ge tangainya pinyo wuo rit odi mondi daga minga Maria ge tangainya pinyo wuo rit odi mondi daga minga jodongo mama nani wega wonda ine mageni mwana mama nyalo mako chunyi dagi vinto wachna jodongo mama nani wega wonda ine mageni mwana mama nyalo mako chunyi dagi vinto wachna Chairman Samisho Lei, baba ya wengi. Atieko weche na Maria nyajodongo toka kona chwani to yeiwe na nyamaro remo chwere chunya sani yonge nyadudo jimiduoge pacho waridalawa Atieko weche na Maria nyajodongo toka kona chwani to yeiwe na nyamaro remo chwere chunya sani yonge nyadudo Otieno J, Baba Jayden, Jaud Nyagem Agola, Jeff the Millionaire, Rose Adiambo Felonix Design le président Ibrahim Elimbo Oyati Madanji Perimeter big promoters in Kenya. Number one. Okay, Tumar Electa. Nyakanu. Mae ndiye na chiel kuom tugo ma ka samoro iluongo kamano tibodo ka ji wacho ni mano madanji Perimeter. Nyiswa matine wi Tumar Electa ni composition mare, ang'o mano kelo story makama
To okelo ni yuto machalo nade kata yawo ni dhoudi thumno to koro ema noting'a malo maduong' ma agone Nyasaye erokamano. To an ok ang'eyo nodhi bedo kamano nikech ng'eny gigi endi gibiro kaka ajali. Ok inyal ng'eyo ni thum dhi bedo kama. Audience ema receive thumno. Kaso ing'e ni ndalowa ka WhatsApp ne onge, be kanodonjo wakia tiyogo, YouTube gini be ne ok wang'eyo, Facebook be ne wendo, ne ogira ilano. Koro kaka itimo onge nikech ne wadepend only e radio. To radio be iyudo ka artist ng'eny. Itero thum, radio presenter ne embe en gi ji mang'eny manyaka onge ke ng'ani minya yudo ni program ni mar 1 hour ok inyago thumbewa wate. Ineno gira ilano. Koro yudo ni maybe seche moko thum okan. Koro ne en kaka mondi push no. Ne en ga weche matek. But an to thum no ka natime ka nok ang'eyo ni onyalo bedo kamano to bedo kamano. Concept mare no wuok na. Concept mare ne na date ga nyan moro ni elector. To can I date this lady, although we are no longer together. I don't know where she is right now, but natimo ne thum. Nalosa weche hera. Koro kana loso weche hera ni to thum odhi boom. Koro the storyline beyond that ne natemo define kaka ne wan kode. Ma oyudo kisekendo. Mondo uwinjo ga nade samoro ma uwinjo ka ower nyako ma ok en kata descriptions mimiyo nyako ni e thum opogore kabisa gi kite giwinjo ga nade gi receive ga gini nade. It is ineno kafaya kapok aduoki penjo mipenja no an gima ng'eyo ni challenges ng'eny e udi te. An mokwongo thumbega gin ga life experience mamaga, thumbega mag heragi. Kata en gima timore alwora mar jok mang'eyo, but koro en nani sama ng'awere taketo anyinga mondo kik obed natimo ni defamation. Ineno gino. But ang'e ni gini endi to timo kafaya, ok winjre gi chiege ma jogo ok modhre pi. But koro anatime ni an so that ng'ama chielo man gi problem ailano machiw solution. Koro konyo ute mang'eny mokin kende. Ineno gino. Koro mane kaka thum en ga. To koro ing'e niya, sama in gi jaodiyo to kinya were thumbe te. Ni kigolo album ni to mana ng'ata achiel no. Moko be wawero imaginary ng'ama onge. Imagine miket nyinge nyaka kanegi nyaka thurgi nyaka wadgi gi jonyuolne ten ng'ama onge mikia mapok ni romo go ena gimi para gima lich en ni storyline ni no kadho. Amiyo kiyo ing'eni ni wacho ni in composer kasto iwacho kanyo ni nitiere kaka nyaka ilos message madonji ma storyline ni bed complete. Ang'o gini ma madanji perimeter ng'iyo ga ahinya seche ma odwaro ni mondo mi ochak compose in terms of content. Gima japiny dwaro winjo en message mondi. Nyocha wero era bungu. King'iyo chien kae en bungu. Akidonjo kanyo ni nyaromo gang'o. Dong kanyo endo thuol nyalo kayowa kanyo endo ka nitie thuol. To kata ka legi ni gine nitie. Nyalo kayowa. Lakini at the same time mago yiende. Gin golemo ma wanya chamo. Koro nyaka ibed gi storyline. Ada wuoyo ewi kafaya. Ada wero kafaya. Kafaya ni en jakanye. Tan sama were ni an kanye. Koro nyaka chiw direction madhi machop nyaka dala u. Kase chopo nyaka dala uwe thum ka. Koka da wuoyo ewi nikech koro ang'e nyaka dala. Koro adonje timbeni. Koro en ga storyline kama kaseng'e ni ada wero wuoche. Tang'e ni wuoche ni olose nade. En kama to mondo bedi no kale ang'o. Koro en ga gima nyaka itim research. Ok en leyo ni go wadhi. Miwa lesson maduong' ma samoro in kaka jathum ne yago kamus Sajuma ma osekonyi nyaka sani. Gima nang'eyo ni wan kaka jothum wan gi timbe maricho
Mano kila ng'ato ne magi kite moro. Ka ng'ani wiye ok tek, ng'ani akong'o, ka ng'ani ok en akong'o. Musa Juma nowero gini endi. Apa ne wangeko mbaka before wachak program. Nowero ni thum dwaro somo ga kili en pi moduore. Pi moduore inanana ni en pi, lakini rangi moume cha. Ekia noting' ang'o e iye, kudho ni e iye, musmwal ni e iye kanyo, seche moko kata ogwang' moro tho ni e iye kanyo, but in ineno pi. Although at the end of the day, kaka moro wang' pigno emunya tuomo masim mach. Ineno gino. Koro gimana nyalo wacho en ni gimana neno gi Musa en discipline gi humility. To chopo ka samoro mama to puonj madwalo chiwo kopogore gi kata weche thum. Ka fire ka in manager Royal Media Services ka to in osiepna, ana onge tich, an jaywecho, ok isungri wuod mama. En anea kuma intie ma Nyasaye oketie cha, ionge time mar mondo mi ibir jaywecho, ok nok idwara, nikech idwa ni idwok emails, imanyo tije, advertisements, itimo. Koro an kabiro ionge time mondo ibed koda kora chako ni ng'ane sungore ka fire ochaji. It is not that way. Ok inyal bedo manager kamoro kasto ng'ato ne en osiepni to timo gimopogore ti expect ni bed in the same level. No. Ji ka dino romre piny ka doko chwe piny. Ineno, koro ok en ga achaya kata ni en ang'o. En ani koro kuma intie cha opogore. Koro gimamiyo ga ji neno ga ni ng'ato sungore. Ok ni asungora ni kikiyuda. Ka kichopira ema onge. Awacho ga gimoro achiel. Ineno pi mar chupa ma wamodho milimita 300 ni. Kidhi e duka en siling 30. Kidhi e club kamoro en siling 50. Moko en siling 100. Kidhi e airport en siling 200. Ineno gino. Maybe sama in e ndege cha tinya usi ni go 500. An koro gima ng'eyo ga mana wacho, you go where you belong. Ibiro ka samoro nitiere kaka ng'ato penjore ni dibed ni ohala sani en osemwonyo rumba ka gima nang'eyo definition mar thum, any musical sound, any melody that is sweet to the ear, mano e gima iluongo ni thum. Ng'ato nyago kata okepe to ji miel, tekni omit ni it, but koro ing'e ni thum dhiga gi wave. Dolly Patron gini nogo ga thum chon, nitie joma pod winjo mano. Lucky Dube gini nogo thum, nitie joma winjo Lucky Dube. Koro ing'e ni kaluo wa ka endi ni Ohangla ema osedonjo, en ani ka ji dhi mang'eny ko Ohangla ok ong'iso ni nitie joma ok winj rumba. Ohangla no be nigi muda ne, grace period nitie kamoro amora. Ka fire kawuono endo sani endi kichomo higni 60, 70 kae, ibiro yudo ka koro mbi mane in go cha be kasto be iol. You understand? Koro mano ne ndaloni. Koro gima nyaka itime ni nyaka make sure ni imenta ng'ato manyalo dong' katimo gino endo mondo legacy ni otim ang'o, odong'. Lakini an thum momodho ng'ato ok anega ni ma thum momodho ng'ato. En ani ng'ane manobiro to biro to fan base ochomore kuome. Koro an ing'e ni akia ga judge ni ma gima Franco no tho 1989 nyaka sani dong' ugo thumbe ge studio kanyo. Okay, jothumbe ma joluo iwacho ni ok sani Musa Juma no tho en higni 10 pod wagoyo. Mana kama iwacho no endo Madanji, ni thum Ohangla chalo wave, kara thum mbi mar thum biro kod wave. Sani koro oketo kama nade komakore koda yor yuto. Kich biro ka ni wacho kanyo ni yudo ka fans luwogi mang'eny. Yor yuto sani chalo nade. Kich inyalo pango rumba nika, then bathi kacha kata distance matin, ja Ohangla moro masani hit opango. Waduto wamanyo pesa, kaka jothum. Osebedo nunade. It is all about strategy. Ki give up nikech Ohangla no boom, then no ni biro manyo pesa. No kigo thum no ken luong mari, oken wirni.
Thum ka nitie gik moko 2 kata 3 manyalo kwano. E thum ka nitie jomobiro manyo pesa. But at the end of the day wadware. To ng'ama biro manyo pesa ok time gi passion kata gi ok wuoge i chunye, anyalo wacho kamano. To kok wuoge i chunye, mano ng'ama biro ndiko suk to dhi. Thum en gima spiritual. To kaka en spiritual ni, ipuonjo ji ang'o. Iwinja. To ing'iso ji ang'o. To melody mane migoyo kaendi. Koro ing'eni nitie jomobiro ndiko ni bwana an ang' ayude 100,100 adhi ot. To nitie ng'ama goya ni gini endi chalo juok ma idhi gotieno saa 8 ni nyaka iringi. Idhi go apiti. Koro ineno gino. Koro an gima nang'eyo. Thum ka thum nitie jodongo ma nyaka sani endi ok winj thumbewa. To kiketo kolela. To mitne. Koro thum onge ga period. Maybe mana gi kanyo biro ni kaki wacho ni nitiere jok ma odonje thum mondo mi ondik mana suk to dhi. Samora biro donje thum nikech adwaro pesa, ok ayudo pesa no endo. Nyalo chopo stage ma samoro nyiego moro donjo, an ayudo pesa tano ok ayudo. Bende pod nitiere lawruok e thum nikech chon ni wacho ni jothumbe ma joluo ne negore kendo dhi ka juoke, ng'ato dhi ka juoga ne nyawadgi mondo mi ene mobed malo. Yoere mohewo ng'at machielo. Bende en adier ni joluo mago thum pod lawre. Kafaya an ng'ama lawrago onge. An awuon anya wuoyo e wiye an awuon. Ng'ama lawrago mok adwaro onge. An ka iyo wang' tachomo ga ng'ato tir. To watieko wachno gi kanyo sano. To gimoro ne kia nadadhi kure. Odho gima nanyalo wacho. Ambe osega tema ni madanji go thum maber. Dhi Tanzania ka. Wanyami namba. Kadhi timang'o. Ka koro thumno nago to ji ohero to nok adhi Tanzania. Koro adhi kawuono nang'o. To dong'eyo da madanji go thum. An ok apiem gi ng'ato. Ago thum ni mondo amor jopiny. Ago thum mokwongo an thumno. Ane manyako gwedha. I'm the first audience katimo thum. Kech sama ne studio cha takete tawinje to ane mokwongo gwedha. Ka en gima gwedha. Eka gole oko ne jomamoko. To koro kochopo kama koro niyo madanji go thum maber. Wanyako wiyo maka nitie jaduong' moro. Wanyako wikia kure ka wayie miyi namba. In dak idhi e go thum. Kamano. Gimomiyo samoro ng'ato nyalo miyi mae. Nikech samoro ng'ato ne paro ni ya Musa Juma nowacho gimoro achiel ni ya wuora. Penjo tida penja. Chieng' moro ne wadhi e radio station moro Kisumu. To Musa Juma nopenj penjo mine ni penja ni. To kendo jaduong' no nomora kaka noduoko penjo. Musa Juma nowacho ni Kolela Mazene go thum malich. Okwano. Owino Misiani nego thum malich. Okwano. Ochako kwano Kabasele nego thum malich. Okwano. Okwano Kach nego thum malich. Okwano ji oyie. Openjo ni jogi dong nosethote niye. Ere ng'ama go thum ka Kolela sani. Tiende nonego bed ni anegi mondo kik igogi machal gi mara. Sani endi Musa Juma ero notho koro an be amedo. Ere ng'ama go thum ka Musa Juma? Madanji. Onego bed ni nego ng'ama ing'e ni ng'ani endi en gima kama. Nikech Owino Misiani mane wacho ni nego jino. Embe koro notho. Ere ng'ama go thum molo Owino Misiani e line manogoyono. Dengini samoro ng'ato ne nyalo penjo gino. Kata ng'ato samoro jogo ne miyi advice. Nikech ne gineno ni ya e Limpopo ka, the next big thing en Madanji Perimeter. Ma kako wuok e Limpopo ni ene makuro nokawo ling'any mar Musa Juma. Wuod mama, gima nang'eyo an background ma wuok en mar Christianity are tin na. But gima ng'eyo ga en niya, jachien ok chiw ga ginono. To wach na wegi kanyo. Okay, maybe samoro nyalo miyowa gimoro ma ji osebedo ka wacho ewi ma opogore ma ok in. Yani misinformation kata judgment moro ma ji keto ga from life ni at a personal level kata mana life ni mar thum kata mana kaka irelate gi jomamoko ma bende samoro inyalo kawo thuolo mondo i rectify kata i correct ni mano ok an.
Angema ka nitie gik moko ariyo. Nitie Solomon Atito ka fire personally gi personal life mare. Gi Solomon Atito ka fire gi social life mare. Injo gino. Onge ng'ama pok no mese piny kae. Ase mes mang'eny. Ase timo gik maricho mang'eny. Moko gin adieri, moko ji omedo. You understand? But what I believe, there's always a turning point in life. It is sama koro nyachopo mawach ni to. Maiyo madanji an koro kawuono gini endi oroma we atema ne yorni. But onge ng'ama pok notimo mistake. To moma wacho ni kik judge ng'ato. Nyasaye ema kumo ji. Gima nang'eyo gi social media mowuok sani endi. Ikier migori mapiny ka. Ibo lok ni mer. To ng'ato ema go dasta to ok otuoyo omo. Nikech nyingi no. Atito chati mera gore piny kata koro med ni lendo tamo. Koro neno mago gik manitie ma dhano jachien tiyoga gi pach dhano mondo ng'ani endi onene kowuoyo oyudo fame or something of that sort. I have same mess mang'eny. Asetimo makosa mang'eny mokwongo kata e industry. Iwinja. But mano ok omona dak. Nikech ing'e ni sama ikumori iwuon ni gimoro mako chunyi ok ibi dhi mbele. Scripturally, David ne timo makosa pile pile ma nyaka nodhi onindo gi chi Uria. Lakini Nyasaye nowacho ni ng'ama ni buta ng'oa chunya nikech pile pile ne nyaka ng'is Nyasaye an dhano nakier. Kwa hivyo maendi kila kamoro maybe mana mogik nikech yudo ka thoth ji wacho ni madanji kanie stage to onge gi stage discipline. Onyalo biro kose wang ma koro samoro kata mana wer tame. Mane momiyo kanyal miye show kadwaro jathum madhi gochono. To kwang'iyo from japuonjni ma Musa Juma, ne en ng'at ma aparo ni kata ka idhi stage ka imer kata infan ne kata itero ne gimoro bile tibiro kotamore. Maendi is an opposite mar student ne. Inano mano koro en self discipline kaka ng'ato ketore owuon. Nikech inano sama ine primary school nitie japuonj mapuonji e primary school. Sama idhi e secondary school ok idhi gi japuonj cha. Challenges midhi yudo e secondary school japuonj cha ok dhi bedo kodi kiyudo challenges go. So it is all about self discipline. Casting ni ng'enywa ma ananyalo wuoyo personally nikech an thumni wagoye kumi iuse kong'o timade molo kumi nyuoye ineno. To ng'eny jothum mago thum kaluo kae nogidhi somo thum e skul to nogipango ni gibiro bedo jothum gi pes magin go magilose thumni. Koro en gimopoyi seche moko pia pressure nyalo soyie mad gini endi bwana yud moral idhi go thum. To e studio nego ema onge moral mar madho gino. So you understand, koro magi endi nitiega. Ok dhano jakwadh chunye, ka fire lit ma in go e chunyi, abro go ni pole lakini ok abi winje kaka iwinje. Mor mantie e chunyi be the same. Koro magi gin gik mantie, kasto ing'e ni fame be seche moko miyo ga ng'ato koro ok dwa winjo ji. Of which I'm a victim of that. Nikech ing'isi ni ing'isango. I was once like that. But you've changed. Nyasaye ong'eyo. Hallelujah. Kopogore gi thum, oko mar thum. Ang'o mitimo ma samoro ng'ato nyalo rome kodi kitimo to kik wach ni macha tindo we thum. Tinde timo mana gima kama kama. Private life na time kaka ne mana ng'eyo gi kaka dware ya. Koro gima kelo na yuto ana operate studio but ng'enyne an studio mara ok en commercial. En mana mar kaka golo ga thumbe na maybe gi a few people ma trust lweta ma can come over for production kata ka en gospel kata ka en any genre magitimo. So far ana fully depend on live performances gi production kasto be gima tinga ga malo jok mawero ga go te
kokino osiepna man machiegni tagoni bei mano tija. Erokamano ahinya. Maybe samoro wach moro madigo mondo mi empower godo ng'at ma winjowa kaendi madwa gombo nodonje rumba kata dwa donje thum kata ma samoro nitiere industry mar thum yende. Kafaya nitie ng'ama gombo bedo kaka in. To ka nitie ng'ama gombo bedo kaka in, ilemone mondo kadhi. To sami lemone mondo kadhi no, itimo maber ahinya. Gima ji ok ong'eyo ga ni challenges mage mikale mondo ibed kuma ne intie. Koro kidwa bedo kaka Madanji, challenges mana kale ka, at least ikale diriyo didek. Ekichop kuma nitie, then ibro bedo gi discipline ma proper. Mar ariyo an awacho ga pile. Jaluo mawinja ka nitie ot. En talanta ni ng'eny ka luo kae. Gik mang'eny mosea ka luo kaendi. Mabeyo neno. Ng'ama jaluo en ng'ama Nyasaye nochweyo. Gi rieko ma natural kata moko some book. Jaluo en ng'ama innovator. Jaluo en ng'ama nyalo loso gima onge mabedi. Te talent industry kaendi. Akwayo wadhamini manitie man gi lwetgi moro manyalo support ng'ato. Kik obed Madanji kende, obed kata obed ni Inda, obed ni ng'a. Gima kikitim en ni kiki invest zero talent. Nyaki non ne ng'ani be nigi talent. To be o empower community. Be onyalo move community kapok invest resources magi gi time ne jogi endi. Ana kwayo ga ni ochung kodwa jothumbe mang'eny madongo dongo magocho oko. Jogi endi nigi investors maketo pes kuom gigi kumoko mabeyo. Kuom gi mondo jogi endi odongre. Ang'o miyo kik watem kamano joluowa? Joluowa gimoro mar ng'ane ni bro loya ni. Waye, miya wadu ka chunyi oseyie ni miye, to miye embe obed dhano nikech kata koloi kawuono, obro loi kawuono to kiny nyathini onge go obro konyo nyathino, kata nyakwari moro. Iwacho ga niya, what goes around comes around gi dongere. Gimitimo, titimo ne in. Koro an akwayo mano endo tang'iso fans magwa, ng'enyne wabed gi kwe. Tungni ga ole gi weche maricho mindike Facebook gi Twitter gi Instagram go ema wabeduru gimoro achiel. King'iyo dhiu kambani ka joka kande jothum gitimo maber kendo joka pieme nyiewo thumbe gi original gi kaka ginya yudo. Tiyudo ka jathum dhi maber, otiyo maber, odak maber, wanto dak wabede kamano. Ki support ji nyaki bed neutral, i support Madanji marom. Nitie jomoko ohero kata Madanji, nitie jomoko ohero kata jothumbe mopogore, but kami support no support gi chunyi mondo empower ng'ato nikech sami konyo ng'ato achiel tikonyo ji mang'eny. Nitie ji mang'eny, ochalo factor tree, nitie ji mang'eny mantie tok ng'ano endo mikonyo kikia ni ikonyo ng'ano to in ineno mana ng'ano. Koro mane an gima nyalo wacho. Koro Kafaya hapa ni awacho gimoro ma mano injili maful. Mano imiyo jogo gospel maful kachiel kod rieko madwarore. Nyakwara mogigi kanyo bende makelo ai giko mar chendo ni endi mar ng'eyo thumbewa. Awinjo kanyo endo mbaka mathoth ahinya ma owuok kuom Madanji Perimeter. Rieko lilo koro bed jathum, bed janyuol kata ng'atno endo ma en jahera mar thumbe mag luo. Mane Inga en Solomon Atito Kafaya gi kinde ni endi awacho ni noriti masani kete manaka kapo nono ni nitiere samoro jathum moro madigom mar mondo mi wakelni kaendi mondo mi omiwa mbaka matin momakore koda ngimane mar thum. Kik iluor ma ok iwachonwa kanyo endo kitiyo koda Facebook inyalo comment kata mana bende kokalo platforms mopogore ma inyalo yudowa e Ramogi TV. Gi kinde ni endi oriti masani kamana inya ne producer marwa Obado Sirikal ka chiel koda editor Diana e yo makare kuom chendo ni endi mar ng'eyo jothumbewa. Tamami nyathi mageno parienda loa kinde mane wabae Kisumu to jiworo odet bendo ng'isa nyathino romo koda temie gani kikilokie paro
Josem Jonyego ketho kinda kodi to bongo nyakalaga no sechano wadagi. Mae Madanji Perimeter, iwinjo ng'e jothumbe wa Ramogi TV. Kinde mane waba